Aduok penjo mipenjo daktari. I think ni few weeks ago kane wan University of Nairobi, kane wan gi romo gi jatelo mochung' ne NCIC, Bwana Omai, to Muchiri mabe en jaloso e lo polis nobiro to nopenje ni ikruok mane ma gin go kolure gi yiero modong' ndalo matin mwadhiye. To apani achiel kuom ikruok no en chiwo arita maber e gwenge ma mekwa. Apani inya paro ndalo moko nitiere clip moro manobedo played ka jatelo mochung' ne yore mag arita nowacho ni sirikal nigi bade mabor. Onya ng'e ni nindo kure, in gi ng'ano to in kanye. Koro penjo mwan mwapenjo penjo mayom ni to tulo mane timre Homa Bay ni to be wawinjo nomak ji 100. Dak waseneno kotimnegi arraignment in court, dak waseyudo any positive communications mowuok, dak waseng'e ni gin ng'ano gi ng'ano, nikech simba man mbele na ka gi laptop man mbele na ka ni, sirikal nigi yo ma ginya yudo go means mag communication mwatiyogo. Ang'o momiyo giwuondowa ni intelligence gionge go mondo mi giyud groups kaka jogi ne loso? There is a time ma meeting ne nitie Bomas of Kenya. Nineno Kiba Morara Kobaso gi kom donge? To niwinjo kiwacho nang'o? Hiyo ndio utamu ya Nairobi, hiyo ndio utamu ya Nairobi. Tiende nitiere jomoko ma ka gik jotelo moko ma wan go ma ka gik moko timre, gi celebrate, giwinjo ka gimor. To gin ka gigi timre negi to ok gimor. An akwayo team mar Linda Wananchi kod party leader marwa James Agri Bob Orengo kotenre gi Caroli Omondi gi Babu Owino ni kik chunygi tho. Wan kaka rowere wan e tokgi. Nikech wadwaro that multi-party democracy Kaluo Nyanza, to wadwa ni jotelo madwa tiyo kodwa marach gi, wadhi logo kodgi logo mogik. To nakwayo nikech samna biro ka niwacho ni mondo mi wachiw gima chal mar Kenya kaka nitiere. Joyce, an gi 16 point agenda motenre kod Julisham Kenya Initiative 16 point agenda mabe adhi soma soma gi wiye wiye. Point number 1, wakwayo Kenya kod jotelo ni mondo ging'i ane yore mag timo yiero kuondewa mag somo mag universities gi TVETs. Aya, adwa ni imak parono gi kanyo mondi matin kapok iwacho 16 point agenda go mondi. Ibo chulo gi Angi wach gi ka wadhi ka watieko kaluwore ni bende gin weche ma nyalo kelo.